Johera magwora, jodala mageno agoni ruodhwa kendo Nyasacho ni erokamano kuom loso thuolo ma jaber machal gi mar mondo awuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Gorongara Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora, johera magwora to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasaye polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lony ruodha iber manade, chunya odendi, chunya opaki jakondo mula. Erokamano kuom loso thuolo ma jaber machal gi mar mondo mi weche ni oyal ka kinde nitie. Rabi sirwa weche modhi wache pauni, kik gibed magwa, gibed magi ratego mar kuom Yesu. Amen. Johera magwora adhi wuoyo kodi ndiko mawuok e Jeremia 46 matindo 7 kendo adhi somo gima ondiki e mumb Jehova Jireh. Tono wach weche mokor kuom piny Misri. Johera magwora, piny Misri ne en piny twech, piny jela, kama kani chiemo tikuongo ichwadi kod olando. Bende ne ok chand Farao ni miyo ni opek ni tere atera to dhi onyono lowo eka ang' oyud gimoro matin, kata ang' nomiye sufria moro mondo gwen, ondelo moro matin mondo muodi, kata mondo mi odhi okete mondo chamie kuon thing moro matin. Mano piny Misri, piny jela, piny twech, kama nolosie ji mobedo mwasi. Kawuono Jehova ochika mondo awuo kuom Jeremia 46 matindo 7 muma wacho niya, en ng'a magingore ka aora Nile ni? Gima gingore en gima okuto rang'ongo, ji nene, ji wuoye kata kotuo to ji wuoye, kata ka en dhier to ji wuoye, to kata ka en gimoro masando par ng'ato manyar ng'ato ok nyal tedo, mano ji wuoye. Ogingore, en gima ok opondo. Johera magwora, en gima ji neno, kendo ka aora mamuomo genge. Gima muomo genge tiende niya, kata ka yiedhi mane ni dha aora to muomogo modhigo molalgo ma ji wach ni yawa kae manya twe e yieya to kawuono onge. Bate niya, Nile osegingore mosegonye modhi kode. Muma wacho niya, gik matimore kama gi gin gi nying gi, iluongo ni gin jo Misri ema gingore ka Nile, kendo ka aora mamuomo genge. Ogingore mopong'o piny kendo oketh mier gi ji modakie. Mane kama dwa wuoye, oketho mier kod joma odakie. Ka nyiri dwa tedo to ketho, ka nyathi ng'ato dwa ni mondo mi oyud tich to mano bende oketho. Kodwaro ni mondo mi dala moro mondo mi oting're malo obedie kata kod mabati, to wuoyi mane dwa ni mondo mi otim mano, iwinjo piyo piyo ni nosetimne retrenchment ma tich norumo. Jo Nile giwuok oko, gin wasigu, gisewuoko gidwa ni giketh mier mane nyaka gik moko mabeyo dwa donje. Kata kidhi kod motoka ni dala tiyudo ka jo Misri gi gingore kendo gichokore ka gibire bath pacho, ka giwuotho ka gigo tiklo, giwacho ni gari mobiro goni kiawa kano chako duogo go jo Misri. Mumbalera kawuono mondo wawuok kuom jo Misri gingore ka aora Nile madwa muomo genge. Sama gimuomo to giketho ma kata cham mane nitie ok ichak iyudi, kata gik mano keto dho nam, kata gima nolos e pacho mondo obed gima ber ok ichak iyudi, kata nyithindo monego bed ni tedo ok ichak tedi, deto gigo nyaka kethre. Gone ruodhwa erokamano Yesu jatend lweny. Muga to nigi duoko kawuono kuom jo Nile madwaro mondo mi kuom jo Misri madwaro mogingore matek, madwaro mondo mi oketh nyaka miech ji. E nying Yesu ja Nazareth wan kod duoko kawuono, e nying Yesu meja okew Jayahudi Yesu Lwanda ratego manolo lwenye musalaba. En ka en kod nyalo, en kende maburo dende nyakwar Jesse, ng'at molo lwenye musalaba. Ing'eni ya seche ma jo Misri ogingore ne ng'ato, johera magwora, sama jo Misri ogingore ne od ng'ato, sama jo Misri ogingore ne nyithi ng'ato, to kata arus manyotimo, arus no bedo ni koro onge kod tiende, obedo mana arus moro ma samoro ji obede kod ywaruok kod lwenje pile kod pile. Jo Misri kogingore ne ng'ato to ng'ato sike osiptal pile kod pile, onyuomo pesa osiptal kaka ng'ama nyuomo dhako, kendo ji ong'eyo maler ni ma to tuo nyar joka ng'ane dweche bila gi ma tuo ni jabire dwe aina ni ma tarige bila gitu tuone cha chigni duogo. Mateni jo Misri ogingore ni ka aora Nile, gigingore ni onge pesa minyalo loso makony ngimani. Jo Misri ogingore ni duong' mondo dog ne Yesu meja nikech japuonj to nigi duoko. Hosea 8 matindo 7 muma wacho niya, asomo, jo Israel tuoyo yamo to gikayo mana kalausi. Tiende niya, seche ma jo Misri ogingore ni muomo gengegi, tibiro chuoyo yamo tikayo kalausi. Kata nyithindo mano nego konyi ok konyi, kendo kapok gitimo graduation to gisechako gi chang'a, kendo chieng' motimo graduation tiyudo koyudo D to chang'a to yude A.
ose graduate mo yudo first class honors degree e madho changa to gik mano somo to yude D. Mano mumba kona niya gichuoyo yamo to gikayo kala usi matene ni dala ni mondo wuogo nono wuogo chwata onge gima nyalo donje dala ni makonyo par ng'ato ma ng'ato siko ywak pile kod pile ni jogi osenyiera na onge nyathi mano tende ni chuoyo yamo tikayo kala usi samoro ni wuok dala uke nyathi ng'ato maber ndi to kara seche mani wuok kama to no chun mondo mi jo Misri oketu kuome mana yamo to wuogi adich kala usi mondo soja Nazaret ang'e awinjo Yesu ja Nazaret awinjo muga chieng' mar lala tuon manyalo siro dala wa manyalo paro par merwa en kende ni Yesu mwadendo kawuono en men kod duoko e gima nade matimore kit ngima ng'ato makata ng'ato no chun ni mondo mi ochuo yamo to kakala usi Yesu ni kod duoko onyalo duoko gima onge jaduoko geno ni ka ng'at mano duoko geno e dala gi Lazaro sama Lazaro no senindo ma Lazaro ne nie bwol hiel ma ji ne ywak malit gipenjore ni ajoa ng'ama no reso nyimine Lazaro dong kandgi nyaka jogweng' bende moko no biro moko bende wacho ni kaka mane en mana nyiri kendgi e dala ni lope gi biro dong'nwa to sama Yesu no donjo japuonj ma jaduoko geno sama muga no donjo sama okeu Jayahudi no donjo to Yesu no duoko geno mochiero Lazaro ma famali no ogo sarut nyaka kudni mane buyo kuom Lazaro mago no go sarut bogo ng'ado ng'wech piyo piyo awuono wakele kanya kwar Jese en kende moromo kata jo Misri gingre mapek magiramne par ng'ato en Yesu kawuono wan kod duoko iluonge ni Yesu wendo mang'ongo ng'at mang no siro de ng'ato kawuono en kende man kod duoko jatend lweny ni kago kinyi kawuono agone niro kamano nikech oromo en kende Jehova Jireh en kende moromo jabura oromo sani wadende japuonj mar jopuonje misango biro nyalo e Isaya mumba kona Isaya 10 matindo 27 ni chieng' no ting' mapek ma jo Asuria no kete goku no gol matene ni ya sama jo Misri ogingore matek koro uchuoyo yamo to kayo kala usi to gino bedo ting' mapek manyaka jodongo ywak samoro miyo bende ywak samoro dak ni ywak jaduong' samoro ywak samoro no ket gimoro mapek e gok ng'ato makata kendo to kende no ok nyal konye bende tame ni no ko nyal kendo ya e kawuono ni wacho ni ya chieng' no ting' mapek ma en kawuono ting' mapek mane jo Asuria okete goku Kristo wacho ni nyaka gole oko e nyinge soja Nazareth nyaka gole oko nyaka gole kendo nyororo mosebedo kotwego ng'utu no chod oko e nyinge soja Nazareth wacha ni sibur chod na nyororo ne mag jo Misri no keto kuomani momiya chuoyo yamo takayo kala usini chod na nyororo ni oko e nyinge soja Nazareth sibur chod na nyororo ni oko inyalo chode kawuono ni obed nyororo mano dagi ni ok unyal pidho gimoro e dala ni un ka upidho gik moko to dhok tho to guogi to nyuol guogi ng'eny e pacho makata kidwa chiemo to guogi moko ng'iyo wang'i moko ng'iyo nyaka tiendi moko biro dwano nang' nyaka kom mibede matene ni ya ni chuoyo yamo ikayo kala usi nyithindo duogo ka jomoko nyithindgi duogo e shopping center koting'o gik mabeyo kelo ne minegi inibet kanyo shopping center kanyo kiywak miywag nyuol ni ajo nyuol yae nyuol notimre koda nade yae nyuol notimre koda nade yae nyuol notimre koda nade kawuono ni wating'o Yesu ja Nazareth okeu Jayahudi meja mang'ongo ng'at manyalo duoko gima nade ma jachien nomayo ng'ato masama nomuomo genge manoringo manodhi omuom modhi oyweyo gik moko moyweyo hawi mar dala moringo molal go samine no ka ora muomo genge oringo gi gik moko noringo gi ap pacho manoringo go nyaka yawuoyi manonego kony dala mago mochuno gi maram molware i maram masiche moko mama no ka omako ich nyithindo go mago nokunyi tok ot kako ganda tok ot kawuono ni wating'o Yesu meja ni kata gima nade ma jo Misri no biro godo magi gingore ge od ng'ato kawuono ni waluongo Yesu komeko chir mar choke ja Nazareth en kende moromo kawuono ni nyaka gik mapek manoketie gokwa Yesu ka Jehova biro golo oko kawuono ni nyinge Yesu ja Nazareth wawacho ni onge gima tek manotemo go Lwanda matame loyo ondike Isaya 54 matindo 17 ni onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi kata jo Misri bi kod gik mogingore mondo wachuo yamo to wakaka lausi wadagi e nyinge Yesu ja Nazareth kawuono waluongo muga jakondo mule chieng' mar choke chir mar choke en kende moromo kawuono Yesu jatend lweny muga oromo sibuora oromo jatelo romo mumba kona ni ya kawuono ni ya Isaya
22 matindo 25 ni musumali manoguro matek ibiro pudh oko kata ne gure gi joma nade joma ne wachore ni gin to ging'e kaka iguro musumende samoro noom gi loka kocha mondo ne gibiro kaka jo Misri samoro gibiro gotieno seche mane unindo mane giguro musumande dala e nying Yesu ja Nazareth musumande go ibiro pudh oko e nying Yesu ja Nazareth kawuono wating'o Yesu wero makalo tuone jagalili misinga moromo en kende okeu Jaudi en kende moromo duongo dog ni wendo duongo dog ni ja Nazareth duongo dog ni okeu Jaudi duongo dog ni were makalo duongo dog ni japuonj mang'ongo Jeremia 1 matindo 9 muma wacho niya Jeremia 1 matindo 9 adhi somo gimondiki e muma maler mar Jehova ng'ato mondo ywa kare mondo wach ni japuonj aneno gik ma jo Misri osechungo ne dalawa ka gigingore go ne parmerwa ka gigingore go ne dakna ka gigingore go ne anda ka gigingore go ne gik ma jadwa na losi ma yawuoyi no dhi nyoma betni mabeyo ka giwacho ni magi tabiro gedo godo seche mane gidok e tije ne giromo mana kod arrangement kalatese manomigi madongo kikone gi ni tich orumo kawuono ni jo Misri no gingore negi Kanael mano yiwero gik moko duto modhi godo ma hawi norumo ma nyithindo dong' ka ok nyal tedo yawuoyi no dong' ka onge tije ma ng'ato nyoywago pesa ne manoketho mowacho nyaka lowo manodhi osingo kawuono wakelo Yesu jaduoko geno misango bar misengni thuon manyalo lwenye musalaba Jeremia 1 matindo 19 Mumbe Nyasaye wacho niya chungo dog ni jatend lweny ok gini loyi kata jo Misri gingre ok gini loyi tinga badi wach ni ok gini loya kata tuche gingre ok gini loyi kata chun dhiere dala ni ok noloyi kata wach ni dala ni en dala ywak mapile kod pile ibire kod maite ok noloyi nying Yesu ja Nazareth biro pudho musumali manogurie dala ni no ok gini loyi nying Yesu ja Nazareth ok gini loyi dungo dog ni wendo dungo dog ni ja Nazareth dungo dog ni okeu Jaudi dungo dog ni Yesu ratego ok gini loyi nikech abiro bet kodi kendo riti an Ruoth Nyasaye mawacho kamano Jehova wacho nobiro bedo kodi moriti kuom lweny manade obed lweny mabiro biro gotieno obed lweny mabiro godo odiechieng' Jehova biro bedo kodi Nyasachwa biro riti bed nitie wasigu mamuomo genggi kaka aora Nile muma wacho nabiro bedo kodi kendo abiro riti mano Jehova El Gibe mawacho Nyasachwa mapokolo mawacho wacho nabiro bedo kodi kendo abiro riti Zakaria 12 matindo 3 wacho niya chieng'no ma en kawuono wacho wajadi Jehova kawuono biro rita kendo chieng'no ma en kawuono ka ogendini duto mag piny ochokore mondo monj Jerusalem monjo tiende ni kedo godo samo monji ji ting'o gig lweny mopogore opogore nitie joma biro koting'o bete nitie joma biro koting'o pelni mane gipako mane giwacho dhi ter na grinder nitie jomoko mabiro koting'o nyaka tonge nitie jok mabiro koting'o nikite to muma wacho niya jo Misri go kata gigingre magi monji Jerusalem duongo dog ni Yesu wendo duongo dog ni okeu Jaudi maneja duongo dog ni nyakwar Jesse duongo dog ni thuon mapokolo mumba kona ni chieng'no ka ogendini duto mag piny ochokore mondo monj Jerusalem to analoke obed mapek ka kidi mano Jehova emolero obiro loki mibed mapek ka kidi ma jok mane wacho ni wabiro ting'e mwaketh dalani Jehova biro loki mibed mapek ka kidi kata joma wacho ni wabiro ketho dagni Jehova biro loki mibed mapek ka kidi kata jok masungore mawacho ni nyithinde ok nosom gibiro neno ka nyithindi somo e lela ibiro bedo mapek ka kidi e nying Yesu ja Nazareth duongo dog ni Yesu rateko lweny duongo dog ni okeu Jaudi biro bedo mapek ka kidi ma onge ng'ama nyalo ting'o onge ng'ama biro ketho dalau onge ng'ama biro ketho alano dagno onge ng'ama biro ketho nyithindi onge ng'ama biro rundo ni moko mondo mi osom to lokre jochwak chang'a Jehova dagi biro loki mapek ka kidi e nying Yesu ja Nazareth dak ni midwani mondo mi okethre no wacha ni dak na biro riere nyathi miwacho na onge godo ni Nyasaye biro miya nyathi abiro ting'e iye noloko nying Sarai molokore mobedo Sara noloko nying Ana dhako ma migumba mane nyiero
mani tamo kata mana mondo mi kik or nyithi nyiekene. Jehova noloko nyinge moluonge min ng'ato, noloko nyinge Joseph ma wuod Jakobo, ng'at manoter Misri kotwe lwetene mobedo prime minister. En ang'o matek kuom Lwanda? En ang'o matek kuom Jehova Jireh? En ang'o matek kuom Adonai? En ang'o matek kuom Jehova Nisi? En ang'o matek kuom Nyasachwa ni? Mumba kona niya, e nyinge Yesu mar polo abiro loki mapek kaka kidi ma onge ng'ama nyalo ting'o, kendo gendini duto motemo ting'e nohinyre marach. Mano Jehova molero, ng'ata manotem mondo chako ketho dalani biro hinyore marach. E nyinge Yesu ja-Nazareth, Ruoth mowacho ni ng'ata manochako tem to nohinyre marach. Duong' odog ni Yesu thuon, duong' odog ni ja-Galili. Yesu ng'ama lohito ere, chunya odendi japuonj maduong', iber manade jakondo mula, ibiro siro paro dalani, biro gwedho mama maywakni, biro gwedho mama miluongo ni Migumbani, biro luongo dadayoni maseywago nyithinde kaka nyithinde nolal ne oko, madala koro tiyo dong'ie kende, dayo wuotho kende, ochiemo kende, nyithindo nolal, moko nolokre joter, moko nolal oko. E nying Yesu ja-Nazareth, kawuono ni Jehova biro timo ne ng'wono, merwa Nyasaye biro timo ne ng'wono, jaduong' Nyasaye biro timo ne ng'wono, minwa Nyasaye biro timo ne ng'wono, nyathi sikul Nyasaye biro timo ne ng'wono. E Ayub 5 matindo 12 Muma wacho niya, oketho chenro mag jowuond. Jehova biro ketho chenro mag jowuond ng'eto, kendo mako jorieko gi rieko gi giwengi ka gimoro amora magichano kethore. E nying Yesu ja-Nazareth, wacha ni gimoro amora magichano mondo kethre. E nying Yesu mar polo, gimoro amora magichano mondo kethre. E nying Yesu mar loyo, wacha ni gimoro amora magichano mondo kethre. E nying Yesu mar loyo, kawuono gimoro amora ma wasika opango mondo kethre. E nying Yesu ja-Nazareth, gimoro amora ma wasika opango, kata gipange mudho, kata gipange gotieno, kata gipange samanade, kata kaonge gimoro amora magipango mondo kethre. Nying Yesu ja-Nazareth, duong' odog ni Yesu wendo, duong' odog ni jatelo. O Jehova, duong' odog ni wadhi kodi e lamo. E Jeremia 50 matindo 11 Muma wacho niya, un jo-Babulon ne uyako ogandana, to kata umor kendo uil ka nyaroya matugo e lek, kata ka faras manyiero, to dalau uwegi biro bedo gi wich kuot maduong'. Jo-Babulon nobedo oganda matinie moloyo ogendini duto, bende pinygi nolokre thim ma pi onge, nikech asekume gi mirimba mager. Jehova biro chulo ni kuor, Jehova biro kedo ni, Nyasaye biro timo ni ng'wono. Duong' mondo dog ne wendo, wadhi lamo kodi. Jehova pari jogi, rabi sir jogi, jogi gi ng'wono ni, teko ni osirgi, ipar gi ratego mar jolweny, Roho Maler umgi kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodalo mageno, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngara Isaiah. Awuok e kanisa mar Bayati Ministries Israel Ler e piny Kayole. Namba madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba machielo en 07 kendo 07 aito 70 53 76. Anuoyo namba machielo ni 0707 70 53 76. Mar Jehova majasir joge, joge majagwedh joge, oting'o malo kawuono, oting'o malo kiny, oting'o malo ndalo kondalo. Amen.